party ma Kenya National Congress gik mokariyo mwatimo mokwongo wagolo representatives ariyo madhi bedo observers ma make sure ni gimora mora motim kuro en gima nigi ratiro ok en mana ni gimitimo mondo mi wakal face ni to bende usebedoga koso iwacho ni ka un joneno ubiro mana ndalo machuok to jidie yiero koso usebedo are ne chenro mag yiero gi chakre nikech wanyado jogo mosebedo ka neno campaign kaka nochako chonde jok manochake higa mar 2018 higa achiel kende tok yiero mar 2017 nyaka sani kata omana rang bende usebedo kata koso ubiro mana jombe mogik to jidie yiero ok en kamano wasebedo e kae kaso king'iyo maler kane papers mag ballot nokel among the people manobedo kacha mondo verify papers go nen political parties kaka Kenya National Congress ni watero ng'at achiel which was the Secretary General mondo wakon kata confirmation mar printing of the papers kuma notime loka kucha ne political parties obedo represented ne wadhi nyaka kucha mo confirm ni gima bedo printed kacha en mana gima wan ka jo Kenya emwadwaro koro wasebedo process ni nitiere body miluongo ni political parties liaison committee political parties liaison committee en body mo oriwo office of registrar political parties to gi IEBC to gimomiyo parties gine bodies adegi biro bedo karachiel en ya mondo gima timore IEBC political parties ochoe tik gima timore office of registrar political parties kata process man nomination tegango manetimore ka parties gi IEBC ong'eyo koro wan kaka parties okwabi mana last minute ni koro watimo mane kech election the whole process in fact the whole 5 years everything matimore koni parties bede oro our representatives kanyo. Ng'ato nyalo penjore ni ang'o miyo duond buche nyalo bedo mana kadhiro ji kacha. Nitiere maling'ling moro mabalang' ma samoro yudo ma jomoko nyalo penjo ni en ang'o miyo mana kochopo kindegi mag yiero oganda chopo kacha. Nitie nyaka joneno mawuok e pinje maoko koriwre kod e piny Kenya ka. En ber mane ma ng'ato yudo kobedo achiel kuom joneno e yiero masani wantie.